Hello majaber, sama waikore mar kelo ni weche manyien mag Migago, kama wabiro kelo ni weche mawuok e pacho ka to gi pinje ma oko kaachiel gi weche tuke. Kapok wadhi e mago adimba wawinjane mago mwamiyo pek. Gwenge mopogore opogore e pacho ka piny Kenya riwore gi pinje mamoko e dhialo nyathi Afrika. Pesa mo oketi mondo ti education obed utilized well. Paro mopogore opogore medo nyuolore wi budget mar omenda 2023-2024 manyosomo odhiambo manyoro. Od bura mar Senate ochuogo komiti moyiedhi mar nono bura mar gole apisi jalup gavana ma Siaya William Oduol. Ramogi arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng in gi thuolo mar orote machuok kendo ini maro marote machuok ma en 3-6-000. Gie thuolo ni eri Ramogi odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo nyathi Afrika kod okenge mosego e reso ngima nyithindo e kaunti ma Migori, nyange mag nyithindo manyiri, kend momondo kaachiel kod iye momondo kod ndiko nyithindo e tije pod gin moko kuom midhiero ma nyithindo pod kale e kaunti no ma Migori. Watudre achiel kachiel gi ripota mar Migori George Juma mondo lernwa mathoth e wach ni George Juma. Kapo ni nyalo winja gi e thuolo ni inyalo nyisowa ni to nyasi ni obagi kama nade kendo koro ni to ang'o giri mosewachi manyalo reso nyithindo. Erokamano Milton awinji makare kuwuok e kaunti ma Migori. En odiochieng' ma bende koro waparo mano ma nyithindo mong'ere kaka The Day of African Child, odiochieng' mar nyathi jarateng' kata Afrika. Mano bende wang'iyo to okenge mosego e kedo kod midhiero mopogore opogore bende kod nyithindo gi osebede kakalo. Wanyaparo ni nyasi ni nochak hinga yanga higa mar 1991 kama bende oganda osebedo kabiro mar ng'eyo to midhiero ma nyithindo marawere kale dhi inyalo kedgo nade. Ka bende odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori nyasi makamae koro bagwego mag Masara e sub-county ma Suna West. En gweng'no ma bende oseng'ere kod mako yie momonde kind rawere. Nyithindo matindo kata rawere matindo osebedo kadhi e kuondego ma ikunye mula kendo koro indikogi e tije. Ka bende kata mana wechego mag landruok mag kutego mag ayaki e kind nyithindo bende osebedo malo e gwegi mag Masara. Ka bende sama wantie kae chenro machal koda mae koka chakore. Kata kamano wantiere kod apisa mochung' ne wechego mag nyithinde gwengegi. Mwadwa twak go e sama chal koda mar yango. Ni odiochieng' ma kawuono bende thoro ni maduong'. En ng'iyo ne yo mar tiyo kod mbui e kinde machal koda mae kaka rawere tiyo kod mbui ber ma osekelo to ahinya bende komachielo midhiero ma bende okelo midhiero mag nyithindo yudo kaka tiyo kod mbui gi ere kaka ikedo kod mondo kik giro chatra mag nyithindo to ahinya e sama chal koda mae e kaunti ma Migori. Miya thuolo mondo koro achak kod adoni chak na gi nyingi to mokwongo chako e thoro mar odiochieng' ma kawuono en ng'iyo rito ratiro mag nyithindo e kinde ni mar tiyo kod mbui. Kwachako e gwenge kaka mag Suna West be nitiere okang' malong'o moseketi ang'o mostimo mar neno rawere ok orocha tro margi sama gitiyo kod mbui. Erokamano kabisa. Gi nyinga an Robert Ouko, ofisa mar nyithindo mag gwenge mag Suna West sub county. Kendo odiochieng' ma kawuono wahingo odiochieng' kwaparo higa 1976 kane nyithindo Soweto South Africa nyocha ong'anyo ne ratiro margi kane ok migi chenro makare, nyok migi gigo ma gidwaro yo makare kendo ne giwuok mondo migi wach wechego aching' mondo yud kaka ikonyogi. To gima lit ni nowuog moneg-gi kendo kochopo higa 91 piny mar Kenya nodonjo gi e pinje mamoko mag Afrika mondo gichak hingo odiochieng' ni tarik 16 mar dwe mar 6 higa ka higa. Wach mar hingo odiochieng' ni miyo pinje mag Afrika paro kendo ng'iyo okang' ma sirikal mar pinje mopogore opogore sogoyo korka rito ratiro mag nyithindo. Kaka idara mar nyithindo e piny mar Kenya e gweng' ma Migori County wasekawo thuolo mar neno ni wapuonjo nyithindo korka ratiro mag e weche mag digital kata weche mag lony manyasani. Wang'e ni lony manyasani nitie kendo lony manyasani en gima pinje mang'eny temo mondo dhiye lony manyasani nikech piny dhi digital. To ka wadhi digital ok wadwa wawe nyithindwa chien. Nikech digital platforms konyo nyithinde weche mag somo, weche mag timo research en gi ber mopogore. To kata kamano, weche mag digital kendo biro gi weche moko maricho mok konywa. Wan gi weche mag
child online abuse matimore matieni rocho ratni nyithindo e wechego mag mbui. Wan gi pornography mingiso nyithindo e weche mag mbui, wan gi wechego mag opamo kata prostitution ma nyithindo nene e weche mag mbui. Kaka idara mar nyithindo e Migori County wasekawo thuolo mar keto gimiluongo ni Children Assembly. Children Assembly en ochalo od bura mar nyithindo, kendo od bura mar nyithindo biro giromo giwacho pachgi, jogo mopogore opogore wuok e migawo mag sirikal kaachiel kod migepe moko mag sirikal wuok kendo puonjogi gima dwarore ni gitim. Koro Migori County wan gi Children Assembly kama wasepuonjo nyithindo e yorego mag weche mag mbui gima dwarore ni gitim ka giyudo ka ng'ato rocho ratichgi e mbui, kendo wapuonjogi kokadho kuom skunde magi mwawuothe. Wan gi migepe moko mag sirikal manie Suna West Sub County siro migepe mag sirikal e chenro mopogore opogore mag weche nyithindo, kendo migepe mag sirikal moko mag sirikal gi watiyogo kanyachiel mondo wang'i ni migawo ka migawo en ang'o monyalo timo mondo wakony nyithindo e weche mag rocho ratich nyithindo e weche mag mbui. Wang'i kaka wanyalo keto nyithindo obed e yo makare, ratichgi oriti kata ka gitiyo gi wechego mag mbui. Wechego mag kutego mag ayaki, kwang'iyo kaunti ma Migori, kwan ji modak kod kutego mag ayaki romo 88,000. Kuom kwan ni 25% margi gin rawere matindo, ma gin mokuom jok maber nyaka sani wakedo negi.